pok onywandogi e chenro mar reso kembe mag niang' mag piny owacho e seche ma jatend migawo mar pur e pacho ka Mutahi Kagwe singo ni pach jopur idhi kaw kapok kembego odesi. Kagwe bende wacho ni gope ma jopur koda kata jotich mag kembego ma kochulgi gen mago manitiere wi piny owacho. George Juma nigi ler mathoth ewi wachno. Piny owacho kawo kalo kuom migawo mar pur ne ogolo milome mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ma oting'o mano mar Sony. Milome ne yango ni jogo mantie kod gombo kata nyalo mar kawo kembegi e yor kod desa mondo koro kwayo margi moko leo tarik 7 mar dwe mar adek mar higani. Lipot nowuok kuom piny owacho yango ni chenro mar manyo jogo eko nitie kod nyalo mar tayo kembegi mag niang' mag piny owacho e yor kod desa koro dhi nyime. Chenro ni mar deso kembego mag rego niang' mag piny owacho kata kamano pod medo kelo paro mopogore opogore ka kuom jokanyo e sektor mar pur mar niang'. Leasing ni kore gatache wan kaka jopur kaka wachungonu wan wakia nikech onge ng'ama oseriwo wa. Mokwongo kanochopo ne waparo ne en gima ber nikech Sony ni osebet kae. To ndalo ma jopur osehinyore ng'eny moloyo ndalo ma wasewinje maber. To koro sani kidwa kel ng'ano to be wakia ni en ng'a to be wakia ni odwa kawe bang' thuolo maromo nade. Tenderuok ma jopur niang' e kaunti ma Migori wan jopur nitiere mudho kaw tende kod chenroni mar deso kambi mar Sony. Jakom rokno ma jopur niang' e kaunti ma Migori Jono Molo Donde wach ne gin kod penj mathoth ma gidwaro mondo koro giduoko margi kaka bendo mar Sony koro pok odesi. To leasing no nok rach kaka wasewacho. To yo mitimego omiyo koro wan gi penjo mang'eny ka. Miyo mat wanyiso sirkal maler ni jopur ok tayare ne gima gidwa timono to mano en wach magini magikelo nikech jopur dwang'e ni namba 1 ng'ani dwa kawo gini bang' muda maromo nade. To higni moko mwawinjo mabe pok ginyiso officially ni 30 to wadagi. Gin penjo moko kuom jokanyo e sektor mar niang' bende koro penjo e seche mag siro chenro mar deso kambi mar Sony. Kada ber to the public magin major stakeholders e wach kambi mar Sony onego timnegi proper public participation mondo ka ji nigi penjo maginyalo penjo to mondo gipenji. Daber kwa ng'eyo ni to kambi kilist ene ng'a to obedo list for how long tang'o gini mabedo list to ere kaka japur mamoko gin jothurwa ka manodar mane kambi ni odaro mondo mi mashindni obed e dierwa ka gito ratichgi ni kanye. E kind romo mar jatend migawono mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe jotend jopur niang' e Kenya mangima ni yango ni koro gisiro chenro mar deso kembe niang'go mag piny owacho. As farmers' voice, the issue of leasing we want is as soon as possible. If you can tell us today that so and so has taken which factory, but we don't want to rely on rumors, because when we go back to the field, we are just getting rumors which we cannot classify, whether they are the right rumors or the wrong ones. Taka soga business ni quite established very quick. Hatuwezi enda kwa leasing without this committee. Jatend migawono mar pur e pacho kae Mutahi Kagwe ne osingo ni jopur ne idhi nywand pachgi e chenrono mar deso kembego mag niang' mag piny owacho ma oting'o mano mar Sony, Muoroni, Nzoia kaachiel kod Chemelil. Negotiations cannot be concluded until we hear you. Kagwe bende ne okono jopur niang' ne koro kigibed kod kibaji kaw tende kod gope ma bende koro kembegi koro pok ochulo kawa ni gin gopego mag piny owacho. There is also the issue of farmers' arrears, which is a government debt. Whether the receipt is there or whether the receipt is not there, the debt still stays as a government debt. George Juma, Ramogi TV, Migori.